Jakom mar UDA bade ma Homa Bay mano Kennedy Obuya kachiel koda ka Newton Ogada ma en jasiasa mar ODM wapenjre neni kiwacho ni sani en mana warning emichiwo ne jatend piny Kenya. Nang'o mosekethore thuolo mar higni 2 nyakwara Mogejwang' kawuono tarik 23 ndalo 10 kende osekalo tok dhialo higni 2 mar gi APC kaka jotelo ma pacho kaka jotelo ma Kenya Kwanza telo mar Kenya Kwanza kotele kod William Ruto. Nang'o mosebedo katimo magol mathoth Digno sani nyakwara Mogejwang' nyaka giko mar chenro kokalo SMS line omena 3:600 turikodo mbui mago mag Facebook amantiere live Ramogi TV, Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube kachiel koda ka Ramogi TV KE mbui mar X turikodo Facebook fan page mara yuda kanyo Cleophas Oluoch kaka machielo mbui mar mamoko iboyuda kanyo bede gi nying no ibo search kanyo tiyudo to turikodo achiel kachiel mondo mi wabeda ne kod ng'eyo ni odiochieng' makawuono to dhiyo machalande sekal dak 7 tok sa par koda riyo mar okinyi ma kawuono wachako kod weche manyien to motelo mago magi thond weche. He promised the people of Kenya that under his watch his deputy will never be humiliated. Didn't he promise? We're asking him to keep that promise. Turejelee mpango ule uliokuwa hapo awali kuwaruhusu wale ambao walisimamishwa kufanya mtihani na wale ambao hawajajiunga kujiunga. Wan gi pek ni kechitwa dinam to seche machito dinam gi waganda ma wareche namka kendo yudo ka samoro ka yoni ok rech 20 to gikawo rech go te ma gidhi godo. Arok ni mechiri nyakwara Mogejwang' lero ne achiel kachiel kokalo mbui duto te mag Ramogi TV kachiel koda ka sani kitudhi kodwa mbui mar SMS men 3:600. Nyinga Cleophas Oluoch jakisumu kanyakwara Mokio nyaka Sango akelo ni weche manyien. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua okoni ochiwo thuolo ne jatend piny William Ruto mondo olos weche ma osekethore e kinde mokalo. Gachagua manoloso kinde alama e gwenge mathika e kaunti ma Kiambu okone William Ruto ni en kod ting' mar keto duond bura mar UDA bedo mano maungirore kendo ma onge tungni. Moko kuom jood bura kod jotelo mamoko ma bende ne oteno Gachagua osiro pache kendo osiemo jogo machano thiche oko mar apisi. I am not qualified to advise you, Mr. President. Lakini nisikize tu. You have a choice. Kwamba hawa watu ambao unataka kutumia kutoa naibu wako wa rais ambaye alisimama na wewe, unaweza kuwa unadhania you are impeaching Rigathi Gachagua. Kumbe umeanza safari yako ya kujitoa kwa kiti wewe mwenyewe. Ni mzuri kubuka kujibu wema na wema. Na niseme kama huu mlima ungefunga macho na useme usikie sauti ya Uhuru Muigai Kenyatta, wale wako katika mamlaka hawangekuwako. We give very many promises. We need to keep those promises. And it's important that we keep those promises. The other day I asked the president to keep one promise to the people of Kenya that requires no funding, requires no IMF, requires no World Bank. He promised the people of Kenya that under his watch, his deputy will never be humiliated. Didn't he promise? We're asking him to keep that promise. If he can't keep that one promise, nobody can trust him to keep any other promise. So it's up to him. Enang'oma nosekethore. Jaod bura ma Super South Carolina Mondi koda mano ma game Elisha Odhiambo nyiso jatend Kenya kod jalupne Rigathi Gachagua mondo okaw ting' mar tieko tungni masani omuoche kindgi kendo keto maino e jiwo dongruok. Jotelogo wacho ni ber kod dongruok mar ochumi nyalo mana biro ka nitiere kwe mar siasa e pacho ka. Bende gikwero jalup jatend piny ni kik dir weche makidek kelo pogruok e sirkal kod kind oganda jo Kenya
Jagoro mogirore migao mar arita Dr. Raymond Omolo bende ojiwo wach ma kanyakla mar oganda kod kwe e piny Kenya ne giloso e piem mag wende mag joadwen e kanisa mar Homa Bay SDA. It is just 2 years into this administration. We still have 3 years. If it was late in the day, one would say that we can wait for the next elections and then they can dissolve that union. But I don't think Kenya can afford a discordant presidency for the next 3 years. So a political solution has to be found to this problem. It may be not immediate, but I'm very confident that at some point people will see reason and figure out that this is not going to work for Kenya. So we need some solution to this problem immediately. All the animosity that we are building is not good for the country. The country needs to go on a development trajectory. It's only 2 years. We can't have election every year campaigning for 5 years. When will the country work? So I call upon him and his cohorts to pull back a step further to ensure that this country remains on a steadfast, remains steady in terms of stability and in terms of progressive development. Ne jothurwa wan gi kinde maber ma wayudore kaka jo Kenya ne wanyalo nyayo kwe kendo wakelo dongruok e thurwa. Watem mondo kik wayiene jotelo ma samoro nyalo dhirowa e yore madhi kelo koko kaka chien kama ne wantie chande, mondo wanyisgi ni wadwaro kwe, wadwaro dongruok kendo wadwani wadag kanyakla. Digni podo kwako chenro mago mag chuogo aput mano madhi tayo yiero commissioners manyien mag IBC. Digni makama obiro kaluwore kod buche mapod od buche mago mapod yware e doho kotenore kod ng'eyo ni ng'ama ochung' e riwruok mar Azimio la Umoja Dr. Augustus Chalo Muli mar National Liberal Party mayando yiere jokanyo mag Azimio kendo doho ne opuodho kaka jakanyo e apudno podo makne kendo bura mano e doho ka kweth ma otele kanyo kod duond bura mar Wiper kwedo yiero mar Augustus Muli. Tend National Liberal Party owacho ni ok gimor gi kaka ji moko manok keto tich bedo matek kendo miyo Kenya ok nyal dhi nyime mano mar bedo gi duol matayo yiero. They want a commission that they are going to control. And we are saying as political parties and we are saying as National Liberal Party that we want an IBC that is answerable and accountable to the people of Kenya. We do not want an IBC that will be accountable and answerable to few political leaders. We do not understand why they do not want to uphold the rule of law, despite the fact that even the court upheld the victory of Dr. Augustus Chalo Muli. We are asking President William Ruto, you cannot be a president where people are violating other people's constitutional rights and you cannot call them out. What is happening here? Are we trying to recreate the situation of 2022 where we had a divided commission, IBC commission? Is that what we're trying to do this time? Azimio has a big role to play in this. Azimio must let the will of the majority rule. Riwruok mar Elimu Bora Working Group dwaro mondo jatend piny Kenya William Ruto owuo komiti manyocha ochuogo mano marango chenro manyien mar siro somb jopuonjre mbalariany ma pacho kae kendo owit kucha chenro mano magi wacho ni osekelo midhiero e sekta mar somo. Ne giwuoyo kaunti ma Nairobi kama ne giseyo akwede magi wacho ni chenro manyien no osekelo kakoro gidwaro mondo odogi e chenro machon mano mar siro jopuonjre go kaka yo mar tego sekta mar somo. Elimu Bora Working Group koro golo duondgi ewi chenro manyien mar siro som jopuonjre kuonde tiegruok ma pacho ka koro gisundo jatend piny Kenya William Ruto mondo wite oko kendo owuo komiti mar ji 129 manyocha ochuogo marango midhiero manie iye. We don't need a committee to confirm that the new university funding model is terrible and hurts our children. We have seen its devastating effects right before our eyes.
our students should not be subjected to experimental policies that jeopardize their education. Riwruogno wacho ni chenro manyien ni osekumbore gi ume kendo ranyisi ng'eny manyiso ni osekelo midhiero e sekta mar somo ka giwacho ni en chenro mosekelo akwede kind jopuonjre kaluwore ni miyogi omenda kaluwore gi kit mwandu ma jonyuolgi nigo. Miyo jopuonjre ma ya familia ma yutogi nok kadho e akwede gino ma en ataro mar chike mathuruka. They did not unveil the desperation of our learners in a particular way. They created a level of equalization of sorts. Because you only knew that, okay, I've been awarded a loan of 45,000, of 60,000, and it didn't matter much. As opposed to now when you are walking in and you ask, you are in which band? If you say you are band 1, it's also you are the very poor, That discrimination distorts even what our constitution talks about, protection against discrimination. Gidwaro mondo mi piny owacho dogie chenro machon mar chiwo omenda go ka giwacho ni nyaka ne chenro manyien chakre. Kwan jopuonjre madonje kuonde tiegruok osedok piny ka higa mokalo. Jopuonjre mohewo nus milion ne ok donje kuonde tiegruok kaluwore ni onge omenda mar somo. In the year 2023, nearly 600,000 eligible students skipped university placement, with over 23,000 meeting university entry requirement but choosing not to apply because the model made education unaffordable. Turejelee mpango ule uliokuwa hapo awali kuwaruhusu wale ambao walisimamishwa kufanya mtihani na wale ambao hajajiunga kujiunga na kupata elimu ya juu. Gidwaro ni dogie chenro machon to kao kamano piny owacho los chenro manyien ni obed makare ka bende gidwaro mondo mi choko omenda mag bursaries oket kanyakla kendo kik kuorgi e lwet jotelo mopogore opogore mondo mi okony jopuonjre maonge nyalo yud sombgi makare. We have lots of money splintered and given to individuals called the MCS, the women reps, the MPs of the National Assembly, the governor's office with bursaries and scholarships. The president has his presidential scheme. A lot of money is actually going to waste. It can be put together, put into education so that the right to education of everyone is guaranteed. That now we'll be talking about other things. Now looking at the situation of, okay, how are we catering for their teachers, the professors, the lecturers, teachers right from the basic level to the universities, so that we realize the actual aspect of quality. Piny owacho kokalo kuom migawo mar somo oseketo kare okenge mag neno ni sikunde manie kaunti ma Siaya obedo kod arita makare kendo geng'o masiche mag mach mano mathoro muoche sikundego. Director mar somo e kaunti no mano Mbugua Kabai ne owacho mago bende ni gikawo okang' makamano kata obedo ni pok gibedo kod masiche makamago. Giwacho ni gibiro chako chenro mar timo pekse ne sikunde ma Siaya ahinya to mago ma jopuonjre dakie kaka yono mar neno ni gin kod arita makare. Gichano keto gig rakruok gi mach mamuoch apoya kendo puonjo jopuonjre e wi okenge monego gikaw ponono ni mach omuoch e skundego. Omedo ni kaunti ma Siaya osetimo ikruok makare ne penj madongo ma higa ni KCSE kaachiel kod kamano ma KPSEA. We want to check on the safety of these boarding facilities. We want to ensure that there are firefighting equipment, that they are working. We want to ensure that the students have also been sensitized on fire drills and other emergency drills. All these we are going to undertake using a multi-agency approach. We have already written to the different agencies to support us in this program. On the issue of examination, we are ready for examination because on our side preparation is whether the students are ready and are ready for the exam. We have covered our syllabuses very well, and currently we are doing revision at all levels, right from KPSEA, because this year we are not going to have grade 8, we are only going to have grade 6, that is KPSEA as a main exam, and then the KCSE at Form 4. We've already got instruction from National Examination Council on how the system will be. The briefing is being organized for the officers who run the examination, and on top of that, we have also received requests to identify officers to do that work, which
the minister has done in terms of officers to man the exams, and the TSC has also identified supervisors and invigilators for the same function. Kamachielo, Jatend Piny Kenya William Ruto dwaro mondo riwruok mag pinje ochiw sir mowinjore mondo obila ma Kenya omed chopo kare operation margi mar kwe magisebedo ka gidhigo nyime e pinyno mar Haiti. Ruto notimo limbe mar apoya e piny Haiti kendo goyo mbaka kod obila ma Kenya mantiere e pinyno. Oyango ni maromo obila 600 mamoko biro riwore gi jowetegi e pinyno mana jumbe manok mabiro mondo mi gimed jiwo arita kono. Walter Mbaga nigi mathoth. Limbe mare pinya ite telo mokwongo bang' obila ma Kenya tieko ndalo 100 misen mar keto kwe e pinya iti. Melete chai mingi kunywe chai hapo. Jatend piny William Ruto omolo kure yora lingling kendo goyo mbaka malach kod obila ma Kenya mosethiro njore mag kweth mag tama motelne kod Jimmy Cherizie moyangore kod nying mar Bobby Q. Ruto otiyo kod thuolono mar kone riwruoge mag pinje mondo sir obila ma Kenya kod gik madwarore e misen mar kwe e pinya iti. I came here specifically to know about your progress so that friends and partners and many other people who believe in stability and peace can work with me at the UN General Assembly to make sure that you get the requisite support, human capital, equipment, and also other resources to make sure that you deliver on this mandate. Kolose bo maduong' ma Port-au-Prince, Ruto otelne Kenya dhi medo kedo kod njore kendo kiro gi oko e koda ka kunde mag sirikal mag ng'wano moting'o mago mag sirikal mag Haiti. The job of stabilizing Haiti, of dealing with gangs in Haiti and violence, and making sure that we free the people of Haiti from this yoke of underdevelopment occasioned by violence is possible. Ruto okoni obila 600 mamoko mag Kenya biro donja ite jo manyien tok tieko tiegruok kalure ni mano en tielo mar ariyo mag kweth mag obila maidhi mede. That I will do everything possible to make sure that you have additional personnel, more equipment, and be better resourced so that you can undertake this assignment on behalf of all people of goodwill. Jatend piny Kenya William Ruto okone pinyno ne piny Kenya oikore mar miyo gi sir mag manyo yore mag chiro chumi, chiwo lwasi makare ne jo ala kendo chiwo tudruok makare kod jirendegi. That as we talk here, there is progress being made around the port, and that more vessels, larger vessels, are now docking at the port, and you with your brothers in the Haitian National Police are working together to make sure that the environs around the airport is secured so that we can begin to open the economy of Haiti. I have been informed by the government here that schools were supposed to open earlier. They will now open on the 1st of October. Opoyo bila ma Kenya e kum tich magisetimo kendo jiwo gi ni kinda kod chir e madwarore mar ting'o bendera mar Kenya malo. Vile niliwaeleza siku ile msiniangushe, mimi nafurahi ya mjaniangusha. You guys are the best. Mumekaa rada, mumekaa chonjo, mumefanya kazi ya maana sana, na mumepeperusha bendera ya Kenya mahali ambapo wengi walikuwa na taswishi. Mnajua hii mission yenu kule nyumbani watu walikuwa na taswishi sana, walikuwa na wasiwasi sana, lakini nyinyi mkasema sisi tuko na training. Ametutendea. Walter Nyabaga, Ramogi TV. Aya, kide winjo kaka ametutendea gimathoth donje YouTube mar Ramogi TV ibo yudane kaka chenro makamano bende ne odhi. Erokamano mane makelo giko mag weche manyien okinyi ma kawuono mathoth pontiere kar kae ka guniro kamano kuom wuoyo koda kar kae Alex
Ongoya wacho karkani ntiere kwa Kisumu Town. Ruth Ethiochieng mano Kisumu City, Kisumu Town no mano mantie kanyo. Erokamano. Ruth Ethiochieng wacho ni aseronje chenro kan umoja ina ko ora mugi TV chopunwa malera yenya Jalango Otieno live from Wichlum Beach. Erokamano yenya Morin wacho no yaure Ari Smart Move wacho ni chenro ler maratari gwenge magari Nyawendo Anarizon Airo. Erokamano yenya Christopher Juma wacho ni oyaure aluo chendo yo makare. Honorable Byron Akiro wacho ni Morning Cleophas aneno chendo kantiere Mombasa kendo en clear. Wacho ni why should other people disturb those who are struggling to look for their living. Wacho ni intimidation no should stop. Wacho ni so that the fishermen to be free to do their work. Erokamano. Kennedy Okewa wacho ni jok manda donjo iye kanyo before Baba intervene. Wacho ni for the sake of peace of our country we don't recognize you as patriotic. Aya mano pache. Okotho Njiko Jaunga wacho kama Oruma kare dala maunga kai. Erokamano Masi Ochieng neno wakantiere Loitok live. Wacho Machelo and blind witness. Wacho ni watching Nicholas Kipleting. Wacho ni entiere karka kendo rito Elvis Kadori sabichu kinyi makawuono. Erokamano enjo kwantiere karka. Jogo maneno wakapokuo kodhi sikul mopogore ote madonjo karkae kama Presley kod Shonli Ayeko ikore kanyo madhi skul ma Pauline Anyango kantiere gwenge ma Ahero yo Boya kae kachomo tho. Erokamano ahinya kuom ote mari kendo ayudo yo makare mathoth biro nyakoromo gi jwanga duka kod gazet akoni ka gik matimore e gazet mar Daily Nation mantiere karka kod gazet mar The Standard na kelni weche manyien pod ntiere kod ka chenro mar rupiny kod bakoromo. Nyinga Cleophas Oluoch jakisumu kanya kwar mukiunya katsango dakika 2 to rom sa 12:30 mar okinyi makawuono. Oriti masani. Ulikuwa unatarajia kushinda? Nilikuwa tu nikifanya tu nitashinda tu kwa sababu ulikuwa na tumaini. Yes. This is your check of Jipange ushinde na View sasa. Umefikiria matumizi yake? Matumizi yake ni kulipia watoto karo. Imagine exploring the heart of Europe, where ancient history meets modern marvels. View Travel invites you on a 15-day, 14-night European adventure starting from $3,715 Discover the enchanting cities of Madrid, Barcelona, Paris, and Rome. Stroll through the imperial forums in Rome, marvel at the Eiffel Tower in Paris, and witness the grandeur of Santiago Bernabeu in Madrid. Cruise down the River Seine in Paris and glide across the serene waters of Zurich Lake. Experience the thrill of a high-speed train journey from Barcelona to Paris and soar above the breathtaking a reality. Trust our expertise, reliability, and guaranteed departures. Let us tailor a personalized itinerary to suit your desires. Book your European Wonders adventure today. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 and book now. Mabrother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medali ya pesa? Leta tenje ni kushovilia tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital.
Wow. To all the lovely ladies out there, Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea the lovely lady package from Quickmart yenye iko na mahitaji yako yote ya kila siku. Dettol soap 75 grams 2-pack, 550 down to 399. Vaseline Cocoa Glow Lotion, 570 down to 399. Dove Roll-On Original 50 ml, 475 down to 285. Always Maxi Thick Extra Long, 189 down to 169. Packing bag, 40 shillings. Ukinunua hii package yote ukitumia Citizen Duka, utalipa only 1,292, meaning utasave 542 shillings. Piga *487*5# na ulipia saizi kama vitu bado ziko kwa stock. Ukishalipa utapata confirmation message, meaning unaweza enda kwa any Citizen Duka counter ya Quickmart and you get to pick your products. Unangojea nini? So ulipia saizi ndio ufurahie discount yako ka stock bado iko. Citizen Duka, the home of discount. My name is Sebastian Mutuku Wambua from Machakos. I am a retired systems analyst. I'm into 6 months playing and I was not even expecting to see anything until when I saw that text message and I couldn't believe it. I got 12 predictions out of 15 on the jackpot. The first person I told was my wife. This is good money. I think it will go far to help myself and a few other people that may be in need. I want to encourage other people. Please go ahead and try your luck. It's always good to try, just like I did. Looking at my win here, Shabiki Imenisot. Thank you, Shabiki. Shabiki Super Jackpot. Ni time yako. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLPA 671. Nyakora mokejwang machiegni kinyi makawuono kawa ntiere chenro mar piny nonro mag gazet chako sani nyaka Cleophas Oluoch Kisumu kanyo kwaro mokeo nyaka sango to kana kena kako Derek Okeo Kizito ya Eric ya ranya Cleophas chionade achio makare gazet kawuono weche mit kaya sebudho moka bedo kodi chieng' wuok tich bede yo makare ndalo thoth wan makare osedhach maber weche neno ka peka Cleophas to iwacho nang'o ni en ng'at mofwe mapimo tut mar aora gi tiendege duto ne kidang'eyo tut mar aora we nyumo tiendegi duto ni da pimego ket tiende achiel ne kachiel okieto moro modong' oko ni nyalo resi bende wacho nang'o ni ng'at matek chwalo ote mare kotiyo kod ng'at manyap koro weche mag siasa gi wakia ni seche moko jatend piny Kenya kaka en motek koro chwalo ote mare kotiyo kod jok manyap wadhi ng'iyo ni to dhi bedo nade. Aya nyakoro mokejwang ng'ama nyap kinde montiere nyakoro mokejwang mago mathoth tiere kar ka mokwongo tang' ni e gazet mano mar Daily Nation wach mantiere kar kae mabende odhi bedo kae ka waluwo achiel kachiel odiochieng' ma kawuono kwae sigana mokwongo nyaka sigana ma watieko godo kawuono. Gazet ma Daily Nation chalo kamae ntiere omenda mayangore kar kae mano kaka ondike gazet ite mokwongo kar ka tang'eno mia peke ite mar 7 ang'warangi mana kaka okete ka ite mokwongo jaga budget ma pacho kae mabende yango kaka omenda osebedo katiyo. Eric Okeo Kizito ineno midhiero kata makoro sani bende yangore lela ni State House gi migawo mar arita osebedo katiyo gi omenda maromo $4 billion ma iwacho ni en secret spending osebedo kodhi e wi ang'o mane kama osebedo kae range ka piny kanyo neno $2.6 billion ni miwacho ni ma migawo mar arita bende nobedo kae ka okwayo iwacho ni controller mar budget no approve mana $2.6 billion kuom $3 billion mane gikwayo mondo mi omedgi e wi budget mar ma gisebedo ka gintiere godo. Ntiere tugo manya bedo ni ntiere kar ka ko nya bedo ni time yo machal nade Cleophas ma wach makoro biro kwang'eyo maber ni paro mar chik mar omenda jatend piny Kenya William Ruto nokokete koke mwicho ne sani koro piny mar Kenya ni kama tek kwaneno kata paro mar chik mar omenda mar higa mar 2023 bende do nowacho nang'o
ni mano ne okolure kod chik kendo nowite oko. Koro kar jot mar jatend piny Kenya kod migao mar arita nyicho kwayo omenda kanyo machiegni romo bilion 6.5. Koro jaga budget kanyo Margaret Nyakongo nyicho puodho mana moko kanyo matin. To koro iwacho ni omenda gi lero onge Cleophas mochiw kaka gitiyo bende kata kane kwayogi kaka ne gidhi tiyo nowach kanyo Koro magi gik ma koro wapenjo ni to omenda marom kamagie ne gitiyo tije mage nikech king'iyogi bende gitiyo mapiyo ahinya. Koro magi mana weche ma koro warakre go Cleophas sani mwanya wacho ni wan kama tek nikech sama wantie ni wang'eyo gik manotimre e chik mar omenda. Kanyo bende nyakoro mo jong'ite mar 7 kanyo ka ngisome ayudo kanyo gima Dr. Nyakango mano en jaga budget ma pacho kae nowacho onge e report mare onge gima longo mondi kacha ni ne otim e limbe ma jatend piny Kenya mokwongo e limbe mare mag Ghana machielo mano dhi Guinea Bissau mano dwe mar ang'wen gi duto kaeto bang'e kochopo dwe mar ang'wen tarik 2 jatend piny noromo kod nyawadgi mano Nana Akufo-Addo mano ma ne giromo godo Ghana kami wacho ni nitiere gi winjruok mopogore opogore mano kete e winjruok kata kamano jatelo mochung' ne rango weche gi mag budget kaka itiyo kode bende jaga budget osechiwo nonro mare kar kanyo kirango ite mar 7 idhiro ne thuolo mar mondo mi isome kar kae to ite mar 5 sigana nitiere piny ka nitiere wach mokoro wacho ni ero koro gigi duto bende koro chopo kare koso gintiere kama chal nade wacho ni ero gloves are off wacho ni koro ameno chakre wacho ni ng'ama nyaporo oro mana ng'at machielo mondo mi ng'ama tek cha mondo mi ote mare otiyo kod ng'ama nyap otiyo gi ng'ama nyap koro keni dhi tigi kindiki ema nyap kacha cha ka kore rango ni intie paro mano mar thicho oko Gachagua ng'eni mano to wabedo kone mbakoro mokwa penjo ni ng'ama lawo Gachagua to mae wach mantiere ka ite mar 5 odhi chalo nade Cleophas Gachagua lawo ebo senyiswa jok malawe en koro nowacho ni jatend piny Kenya William Ruto malawe to layo katiyo kod josiasa moko mawuok e masawa mar Kenya mowacho ni jatend piny Kenya wuogo kayanga mondo mi ochime ma bende koro wach nitie kanyo mowacho nango nitie paro mar thiche oko apis to nonyiso gi nango ni wethagri gini biro mana inyi nowacho nango ni oganda mar masawa mar Kenya be manomiyo jatend piny Kenya William Ruto mbulu mathoth makoro mbulu mathothno nyaka ong'i makara ahinya nikech nowacho ni jatend piny Kenya William Ruto notimo singo moro no singo manotimo en nang'o okobio ne ni jalupne osand kaka ne osande kinde mar telo mar Uhuru Kenyatta mano singo mane William Ruto notimo koro Gachagua nonyise mondo mi jo Kenya bed kodi gadier ni biro chopo singo duto mane timo to singo mokwongo en neno nang'o ne jalupni maenan oko timne kaka kore timo nani ja Cleophas mag weche mag siasa makoro kawo rula ipimo godo masawa mar Kenya ipimo godo got idwa no bar got ong'eni to bathe moko itero kanye to bathe moko dhi kanye mag weche mag siasa ma bende koro waneno kotedre ahinya Gachagua bende nowacho nang'o ni seche mag gwenge moko e pacho ka koro okwe siasa makoro okwe ni siasa koro tedre e masawa mar Kenya koro weche gi Cleophas wacho ni en kwand pogo gi riwo ma koro timre kai koro dhi neno to dhi bedo nade kod Gachagua ma bende nywa neno kanyo jok manyotene bende nyowuoyo kanyo ka koro nyiso jatend piny Kenya ni nenia ki temo mar othich Gachagua inime ichalo ng'ama koro nenre ka okidwa kom ni chalo ng'ama wuok e komno mano kaka Malala bende nowuok kacha Wamuchomba bende nowuok kacha malit ahinya ka koro no chalo ng'ama ne miyo oganda jiero teko mar oganda kachicha ka koro owacho ni Gachagua koro wuok mar mondo mi opima ne opimo pi kora kiano okawo tiende gariyo duto te opimo go pi kora kiano okawo tiende achiel mopimo godo pi mar siasa nyakoro moge jwang odhi chalo nade kine matie kara ka yono donje e ite mar ariyo nyakoro moge jwang ka nitie sigana ma bende wade bido ka warango nitiere fuong'ruok ne jopurgo mago mag chai kata kembe mopogore opogore mag chai makoro sani yudo thuolo mano ite mar ariyo kanyo nitie sigana mano mar tea factories ma bende kanyo ka giloso giwacho kanyo ni ero koro en fuong'ruok margi wacho ni ne gidwaro mondo mi giwuog e account moro maduong' mano mar jo KTDA mano Kenya Tea Development Agency mano kama ne gintiere kanyo KTDA mano bende kama
osebedo kanyo ka walde wogi kendo waneno gi achiel kachiel nyaka Jaramogi Jwang'. En fuong'ruok mano bang' dwaro kuom kinde malach ahinya. Gin kembe maromo 17 ma bende sani koro wacho ni ma en gima koro chopo kare, kendo wacho ni KTDA board margi ne ok dwa paro machalo kama. Mae koro wacho Cleophas kanyo ni dhi bedo ber ne kembego matindo maromo 17 ma koro wacho ni otudre kod mano maduong'. Koro gidwaro nang'o opoge gi giwuok kuom min gi kata kembego mano chako mago mag chai kacha cha, ma koro gidwaro ni kata account magi mag omenda bedo mana margi wuon ma jaus chai kouso chai to account dhiye mana e kembe ma magie, ok ni giuso chai kembe matindo maromo 17 gi to omenda gi kata account nitie mar kambi maduong' ma mani luongo ni min kembego. Koro ma giwacho kanyo ni dhi bero wechego mag chai pacho ka iwacho niya thoth kembegi giyudre imbo mar Kenya mano koting'o kaunti ma Bomet, Kericho, Nyamira, Kisii, Nandi kod Nakuru kaachiel kod Narok kuro. Koro ma wach mosebedo kanyo, ywaro mosebedo kanyo, koro ineno nang'o resruok nende ka gima limbo kanyo konyruok nende ka gima koro biro kanyo. Jaramogi Jwang' mano kantie kar kanyo weche mag chai. Waride piny orane piny ma Haiti kama jatend piny Kenya William Ruto notimo limbe mare ma apoya ne jo Kenya, obila ma Kenya ma bende nitiere e pinyno ma bende osebedo kae kaluwo chenro mag duoko kwe. Kar kacha owacho kanyo ni ero tim mar Kenya mosebedo kacha mag obila osebedo kanyo katimo tich makare ma giwacho ni oseduoko arita kwe ochopo e moro makare kaachiel koda kamako jotend jonjore mane nitiere e pinyno mano mar Haiti ka bende opuoyo gi ahinya kuom tich makare ka osingo nitie moko podi maromo 600 manyalo riwore kod gi kinde mabiro. Odhi chalo nade Sami? Wacho ni koro sani obila nokono Ruto ang'o kane gintiere e pinyno mar Haiti? Jatend piny Kenya William Ruto nyaneno kodhi Haiti kucho apoya nono kama nyo romo kod obila ma ntiere piny Haiti ma kelo kwe kucho kama kwe nchorochore kanyo i. Koro kanyo loso kodgi kacha Cleophas nyo gibedo kod twak makare ka jatend piny Kenya William Ruto bende koro nyo puoyo gi kaka gitiyo matek. Kowacho nao ni jo Kenya ne nigi to be gidhi nyalo kata Cleophas wabno wacho weche mathoth ka wacho ni to jogo be dhi nyalo. Gin jogo mano wacho kata ni kata dhok mitiyogo kucho no ging'eyo, gin jogo mano wacho kanyo ni lo ma kucho gwenge ma kucho no ging'eyo maber niere kaka gidhi tiyo kucho. To aneno ka kinde nyaka ne gidhi kuro koro tich nene ka gima dhi maber kech kata kineno gi kanyo Cleophas giwuok kod jatend piny Kenya ka gin kod sura mamor kanyo. Koro gimbe ne ginyiso jatend piny Kenya gigo ma gidwaro ma thor gik mane gidwaro kanyo Cleophas en mano koting'o omenda mabalang' magi wacho ni nitiere rochruok miyogi, giwacho ni miyogi moleo ma koro ne gipenjo jatend piny kata ang'o matimre kanyo i. Mano wach ma koro wacho ka pisa achiel koro ni winjo kanyo ka nyiso jatend piny Kenya mar mondo mi oranga ne wach mar omenda gi. Chien kanyo nwaneno ka anyuola mar obila gi mantie pacho ka ne ywak nang'o ni giyudo peke chulo omenda mag somo kod weche mopogore opogore nikech jogi miyo pesa moleo kanyo. Gigo be ma bende ne gikwayo kanyo Cleophas en bero tijegi kanyo kimiyogi kod imedo gi gig tich kanyo. Mano koting'o ndege kata ndege kalapapla ma gitiyo kanyo, mano koting'o gari moyiedhi mano ma itiyo godo gig lweny kacha be ne gikwayo mar mondo mi omedgi kanyo. Cleophas wang'eyo ni dwe mar 10 mwachako ni kinde mar bedo Haiti kuro kelo kwe ne rumo. Koro kata kamano koro nende ka gima koro idhi dwar mar mondo mi omede kinde no kata higa achiel. Ma jatend piny Kenya William Ruto nowacho nang'o ka UN nyalo kelo wach makamano to gin bende giyie ga yie. Ma bende nowacho nang'o koro bende ginyalo medo obila maromo 600 mar mondo dhi oriwre kod jowetegi kanyo cha. Koro Cleophas en mana kelo kwe ma jatend piny Kenya William Ruto nowacho ni bedo wakuro bende koro nyiso wa kaka wan kod wan piny molony weche mag arita gi. Koro en mana puoch gi pak kuom obila gi ne tiyo matek gimed mana tiyo nikech iwacho kanyo ni gisereso dho wath mopogore opogore, gisereso kuonde mag piny owacho mane jo maundu gi omako ma bende koro sani iwacho kanyo ni meli madongo dongo koro sani gowe dho wath makuro gima ne ok timre. Koro en tich maber, en puoch kod pak. Jaramogi Jwang' matimore e pinyno mano mar Haiti. Wadhi ane ite mar adek Jaramogi Jwang' kanyo nitie sigani 2. Mokwongo en jal orocho ratiro mar nyathi, sigana mondika kod Stephen Oduor. Wacho ni en jal ma jahigni 50 kod 5 Jaramogi Jwang' mano ka nitie sigana mantiere bathe kanyo kinene en jal ma jahiga 50 kod 5 to
orocho ratiro mar nyathi ma jahiga 11 ma bende wacho ni osebedo korocho ratich kata nobambe kuom thuolo mathoth ahinya. Iwacho ni kutieko mokwongo oluonge kendo mano e kare mano odeno mar nindo kaeto bang'e nyathi owacho ni asewinjo marach mokalo koro adhi akon ng'ato dhi okono mana nyamin dagi ema koro chako luwo wach makamano. Osewinje kendo ochwal nochiw ng'eto kendo omiye higni mathoth ahinya modhi bedo kacha ka entiere e kar twech. Cleophas ma wach malit ahinya ka jaduong' ma jahigni 55 koro okawo nyakware ma jiga 11 nyathi monego bed ni en mano miyo arita makare to emo koro kawo orocho ngimane kamae ma wach miwacho notimre kind dwe mar 6 higa mar 2022 nyaka dwe mar 7 tarik 17 higa mar 2023. Nyathini wacho ni magi mane timone koro en bende ng'ama nowachne ne bedo matek koro nochopo kama nodhi onyiso mana nyamin dagi. Koro nyamin dagi ni bende nodhi nyiso dagi ma koro dagi kod nyamin dagi ka nodhi ir jaduong' ni mopenje to ne oyie ni notimo mano kono gi mondo mi ong'won-ne to jogi nokawo thuolo makende mong'wonone to Cleophas tok ong'wonone to pod kinde odhi nyime gi timo tima kama. Koro ka nyathi nodogo nyiso dagi ni pod odhi nyime gi timo na gima kamae koro nochuno kama ne koro jogi nyaka ne go lipot kobila ma koro wach ni nodhi nyaka do ma koro do ok tuyo jaduong' ni kuom ngimane duto ma en koro dhi chamo oganda gi kuon mar preps kuma bet kod beti e jela kachacha kuom ketho ratiro mar nyathi manyako. Nyathini wacho ni ka nowuok skul godhiambo kodhi to jaduong' cha ywaye tere kar nindo timone timbe marichogi. Koro ma chiwo ranyisi ni nitiere nyithindo mathoth mirocho ngimagi e pacho kama ok yud ratiro margi. Koro mo joma nosoma ne ite mar adek kanyo kantie bathe kanyo bende nitiere limbe. Wapenje in itimo limbe kar rito lee mogik karang'o? Ka in Kisumu bende se dhi kata Impala Park bende se dhi kata museum kata kiwere gi mano bende se dhi kata neno Dunga Wetlands kiwuok kanyo yuko mani Homa Bay bende se dhi kata Ruma National Park bende gike gwenge mopogore opogore nitie jogo mantiere nyaka e chula nam nitie gik mathoth nyama timore kar ka. Tarik 28 ngeso mabiro jo Kenya dhi do thuolo mar donjo kuondegi nono maonge chudo mora mora. Bende oganda dhi wuok mondo mi gibed ne jo limbe ma local kata mane gweng'. Omiyo thuolo makende nono maonge chudo mar mondo mi wadhi kuonde mantie legi kata kuonde ma bende okete legi mar mondo mi wanengi. Koro ng'ato kawo nyathino ter mondo nyathi one liech kaka chal kik obi wach ni liech en dhiang' maduong' kata one kaka mwanda chal kik wach ni mwanda en apuoyo maduong'. Koro miwa thuolo mar dhi neno gigi kaka gin kachacha. Ma wach manyoland kod jatend migawo mar limbe kod le pacho ka Rebecca Miano. Mano wacho ni thuolo wamiu ma koro lure Cleophas ni wantiere kinde kata juma ma UN World Tourism Week watimo. En nyasi mwatimo kuom jumani ma nyasi ma wang' ni dhi time boma ma Kisumu kata kaunti ma Kisumu. Koro miwa thuolo makende Cleophas abe na dhi aparni kama dhi mogik nen kar kano le kar rito le ma Nairobi kae. Naneno le aneno gi kanyo waneno mwanda ka chikore waneno jiraf giri kachacha tiga ng'ute bor giri kachacha water nyithindo ne gi kacha kik nyathi bukre luong punda ni paka mathin water gi ne gigi. Nyakoro mojangi se winjo kanyo thuolo mentiere godo mar chopo kanyo inegi ane yowacho ni jolony bende medo timo nonro mondo mi oduokane mano miluongo kanyo ni en Northern White Rhino. Wacho ni ochopo kama koro dhi ka orumo kadipo ni nyalo yud kothe machak duoke ochopo yo makare. Kata kamano tiluongo ni Eastern Black Rhino ma bende sani yudore e gwenge mopogore opogore maromo 8 moke e pacho ka mangima kiwacho ni giduto en atamalo 80 magintiere pacho ka. Wacho ni maga ntiere Masai Mara Game Reserve, ntiere Sera Community Conservancy kachel kodaka conservancy mako maromo beach mantiere alwora mar Laikipia mago kama gintiere nyakora mugejwang kido thuolo marango gi. Wacho ni en kwan mosebedo kacha kadhi malo. Wacho ni Rhino kende ne ntiere kacha matine 400 mano ka irango e higa mar 1989 nyaka e giko mar higa mar 2022 kwan nosemedore nyakora mugejwang kendo kwan no sani tiere 1890
awinja ne kanyo kaka chenro mathoth bende nitiere kar ka. Ikruok ne yiero maduong' nyakora moge jwangidi mage mosebedo ka itimo. Jolony biro kamoro achiel mondo mi orangi report mabende keto od bura mano ite mar 4 wacho ni experts flag landmines on road to 2027 general elections. Magi jolony mabende biro kamoro achiel mar mondo mi gigola ne paro manyalo bero chenro mag yiero e kinde mabiro. Korange kar kae ineno ka Justice Smokin Wanjala, Justice Mohamed Ibrahim kachelo koda ka jakom mar ICJ Kenya mano Protas Saende mabende kama gilose karka en mar neno ni ere kaka yiero nyabedo ka itayo makare. Tiwacho ni od bura emosebedo gi thuolo mar gayo weche mopogore opogore matimore maricho to gisebedo ka gitime e yo madwarore. Ma wacho mokwongo en campaign financing kata chwalo omenda machero campaign kaachiel koda ka loso chike mago mag yiero mabende giserem chopo kare. Iwacho ni koro sani gik mage monego bed ni rango duon buche IBC nitiere duol kata put monego bed ni rango ng'ur mopogore opogore mag duon buche mongo ne political parties dispute tribunal gima gisebedo kacha ka girango ka ng'ur moko wuok e kinde yiero nego bed ni rakruok kod yie machal nade. Mano ite mar 4. Cleophas ma iluongo ni International Commission of Juries koro nche gigolo report malero ni yiero kane ging'iyo yiero mar higa mar 2022 mago buche manomak kachacha. Koro ka gineno buche kaka nomakgi to ging'iyo kod yiero mabiro giwacho nang'o. Kata yiero mabiro mar higa 2027 dhi bedo nyalo bedo kod buche mathoth. Nyalo bedo kod buche mathoth nikech ang'o? Odhi bedo kod buche mathoth midhi tere do kalure nang'o no kenge makare pok oketi mago koting'o nyaka gayo omenda mag campaign. Sani pod oyawre ayawa ng'ato nyalo timo campaign gi omenda kako ohero. Wechego ma lure kod commissioners mar IBC king'iyo jakom idwa ng'i ni jakom onego bed ni obedo kod chike moyangre makare. Mae Cleophas wacho ni noyangre kinde mane omak bura e doho mano mar yiero mokadho mano mar jatend piny Kenya kama wach mane bende koro ne wuok kacha ne onge yo makare kata tich makare moyang ne jakom no mabende koro ne kelo ywaro kanyo mamagi wacho ni onego bed ni loso makare ikelo negi lokruok mondo mi okete chik. Wechego malure kod siasa Cleophas duond od buche kanyo onego bed ni keto bende bedo makare. Koro weche mathoth miwacho ni pok oketi kalure kod saa bende ka koro ringo Cleophas odong' mana higni 3 kende twadok e yiero weche pok oketi. Gi lakseche bende waneno ka IBC no ema pod onge ywaro pontie kacha kata wacho nang'o we gin weche ma pod nudre dhi mana mos kamae. Koro magi bende ging'iyo gi ka girango godo yiero buche mano maki ne yiero mokadho cha gino ni gini pod onge pod wadhi bedo mana kama tek kucho. Nyakoro moge joma mano kantie kar kanyo ang'e thuolo mar range e yo mathoth ahinya. Weche motenore kod ikruok ne penj nitiere ite mar 10 nyakoro moge jwang' sigana mantiere kar kae iwacho ni proposals mag principles kito koro chal nade ng'iyo moko monego bed ni girangi TSC guidelines mag jopuonj mago mag choro jopuonj kadhi nyime. Iwacho ni gik mosebedo ka dhiro wechegi ahinya mondo mi kata kuogi mondo mi omedre nitiere dwaro mag TSC ni mondo mi omedi lemo nyaka bed ni sikul kata subject ma itimo otimo maber ahinya. Iwacho ni mae dhiro jopuonje mondo mi odhi iwacho ni en extra mile to ok en extra mile moro ma wacho ni mar mi japuonje rieko moro madhi konye to en moro mar ni okwalo ne japuonjre penj mondo mi en bende oyude ber moro to ber ma intie godo entiere lemo machielo kata idhe ngas. Koro ng'ene Cleophas ko wachi nang'o ni ka nyithindo kadhore kidhi idhe ngas ibe koro nyateo matek inyatiyo kod kata yore morochni yore maricho mar mondo mi chop kanyo. Koro Cleophas wacho kanyo nang'o jodito mag skunde sekondar bende koro chiwo kengego monego bed ni tiyo godo e geng'o kuo mar penj e piny mar Kenya. Kinde ka kinde wasebedo kod wach mar ni penj nenre ni ok otim yo makare kata nokwal ma okengego magidwaro mar mondo mi oket Cleophas. Mokwongo en nang'o ni ong'we yamo onego bed ni koro ijamgi mok giti
e alwora mar kuonde mitime penj go kendo giwacho nang'o ket CCTV kama itime penj mar mondo mi orangane kendo giwacho nang'o joning'i penj kama mago invigilators onego bed bende koro iloko kinde ka kinde ok bed ni ng'ato achiel e kanye weche mag mbui Facebook giwacho ni magi oseti godo bende weche mag kwalo penj go koro giwacho ni magi bende onego bed ni irango yo makare Cleophas. Erokamano ahinya. Watie gazet ma Daily Nation kae kod ite mar 13 mantiere machinglo man ka. Ng'omroko ogudu ne ochalo ogudu mar diyo. Gazet moting'o ka wach ne Kawira survives impeachment. Thoro wache moro koro go simu ne Kawira to kono to kanyo nitiere picha mar jal ma ite chalo ite jatelo ma pacho ka. Okaja be nitiere movers gida goli e piece. Ochal nade en ang'o mineno kar ka mano mapiyo ka to bang'e ne ite mokwongo gazet mar Standard. Cleophas gima neno kanyi neno ka en auchala piece apis mar Kawira nikech kineno oko kachi dheno lori mod movers ma en lori mating'o osike lori osebiro idwa mar mondo mi ogolo osike Kawira wuoga apis odhi to koro ma chalo jarit ma bende koro nyono dhot matek joka kik donji kanyiso nang'o Kawira otony e thicho koro wane Kawira pod tiyo apis kalure kod ni lori pod nomiye thuolo ma kamano lori to osebiro dwa nogol gige odhi. Nyakoro moge jwang' picha machalo kar ka ing'e sani wach maliet ahinya mantiere kar kae bende ka inene iwacho ni inene ka inoko koso ka intiere iye onego bed ni golo ng'a iwacho ni gol jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua otas moting'o to tang'o mana machon gima notimore ne Kawira Mwangaza en oloro dhode owacho ni kik utem gola kae weuru ka mondo atiek tam mara ma kod mathoth nitiere kar kanyo nyakoro mojwangi so ne ka onda penjo Kawira Mwangaza ni to ne kalo ni survive nade impeachment mokalo an jogi osechopo e dhoda kendo giduong'o nyakoro mojwang mathoth pontiere kar kae yuda e thuolo mar gazet mar The Standard kiyude mbele kanyo ang' yuda ne kachiel kae wach maduong' momipe kar ka ng'eni jatend piny Kenya nitiere piny mar Amerika sani kendo gik mathoth bende waboyudo kanyo kinde mabiro odiochieng' ma kawuono bang' twak mare bende modhi bedo godo kacha e rombe opogore wach momipe kar ka en mar Adani kachiel koda ka mano mar JKIA bende ochiwo ere kaka ne gino chopo kare ma Adani oyudo rak machalo kama sirkal ne giparo mane kokalo kuom Kenya Airports Authority mano kimedo mano imed gi wach mari mogik ka watieko ni mar nitie sigana machelo bende mantie kanyo ka thuolo marange Cleophas weche mag Adani sani koro kwako piny ka ahinya mano kalure kod alap mar ndege mar JKIA ma bende koro waneno nyaka ng'anyo kacha ka jotije no ng'anyo ka kwedo wach ma kamae koro Adani bende wacho ni piny owacho bende koro ne gine winjruok makare nitie gik mane ok giluwo kanyo embe koro nenre ka neno ka gima weche koro bedo matek kacha kata Cleophas niche giwacho kanyo ni gibro wuoyo kuom jumbe ariyo warito ni to gidhi wacho ang'o koro wach ma kama Cleophas weche mag Adani gi dwaro ni mondo mi oket gi makare mondo ang'e ni kobiro to bi gi maber ok obi gima mokwongo odhi rucho odhi ketho kar jotije kata ni koro odhi bedo ni nitiere kaka mibadhi moro nitie kanyo ma nitie jok moko ma yuto jopiny ok yute gin weche monego bed ni loso bedo makare ayanga Cleophas kwatieko nonro mar gaset ng'e ni wacho nang'o kata bed mane jamiel mar auma ahinya to chopo kinde ma bende koro iwuok e paw miel ibedo tenge koro en mana kinde mawacho nang'o johera mag Ramogi tigo bende mana kete kae weche beyo ka gidwang'eyo kaka tuke no dhi mana kae e chero maduong' bende biro kaka wanene imulo weche mag piny gi chir maonge luoro mana kae. Erokamano iko keo Kizito nyakoro mojwang' sa achiel seche ma Afrika ma ugwe okinyi ma kawuono aduogo kae kod nono mag weche mag tuke mana mondo mi par Arsenal owuok draw 2-2 kod tim mar Manchester City to bende ng'eni Kai Havertz kod Timber noko tieko pas mora dakika 89 gi wiye iwacho ni historia mar adhula ma e thuolo malach ahinya ma jatugo iwacho ni outfield player dhi kuom thuolo maromo kamano nyakoro mojang koko go pas moro ma complete ni pas minyami pas ma Bruno gwago yach nyakoro mojwang kata pas ma Kaisido gini goyo cha tama ng'ato an ka kod Willis Odembe kod ochomo mondo moge mathoth mabiro kar ka nyakoro mojwang kik idhi mabor kete mana ka
wakati ulipigiwa simu ukaambiwa ati umeshinda 50,000, ulikuwa wapi na ulikuwa unafanya nini? Mimi ni mkulima, nilikuwa kwa sababu nilifurahia sana. Aya, sawa, shikilia check. Tunakuaga na the Jipange goodie bag pia. Unaweza ambia nini watu home kulingana na hidro ya Jipange ushinde na Visasa? Nawaambia tu waendelee na kucheza. Hata mimi natamani milioni 1 ama milioni 3. Female genital fistula FGF en tuo ma ikelo kod muoch ma oremo kuom kinde malach ahinya to kokawo okang' mapiyo mar manyo thieth ma inyalo kelo mol mar oko matin gi maduong' ma ok chung'. Kik ibed gi luoro. Fistula inyalo geng' kendo nyalo thiedhore. Royal Media Services, Migao mar thieth e kaunti ma Migori, M-Pesa Foundation, kaachiel kod Flying Doctors Society of Africa, sani kwayo mine ma odak kod tuo mar fistula mondo wuog oko ne thieth manono mar fistula, mabiro timore tarik 20 dwe mar 9 higani mar